bende koro iwinjo ni jokupet no chope gi riwruok mar TSC gi duol mar TSC mandiko gi tich. Singo makamano ko ok oket kare bende ng'anyo makama biro bedo katimore. Wiwa wil ni japuonj bende nitiere gi nyithinde e sikul manego bed nochulo negi school fee. Japuonj achiel nogo no ma bende dwaro meto mar osara bende chal mar ochumi bende pekne e kin mamoko. Awinjo mana pacha, awinjo mana Elly ka nitiere kaunti ma Kisumu kapok asomo moko kuom ote ma bende aneno ka jopiny bende ora achiel kachiel. Elly. Erokamano Sharon, an gima dwa wacho mondo wakony education sector onego wago rameny ne Teacher Service Commission. Teacher Service Commission is the most corrupt institution, government institution in Kenya, and ji ok dwa lose. And Teacher Service Commission nyanyasa jopuonj to jopuonj ok dwa onge kaka loso. Sama gibete round table give their leadership, Nat and Kopet, talk, represent the interest mag jopuonj e Kenya ka. Without fear and contradiction, where strike me where oyaigi, ma onge constructive agenda ogirimiti moketi, mago jomoko ka omit bilie somewhere. Mane momiyo bang' dweche matin members ko fwenyo ni ogirimiti ne onge gibiro dok e strike. Wadhie mar health. Wasewacho gini a number of proposals. Ni county government fail a management mar health system in the country. Proposals moko ne nitiere ni wabed gi National Health Commission, mandiko jopuo, ndiko dakteche, nurses, pharmacists, makoro ok wene jo county. Kech jo county management mar health osetamo. Sani neno kakoro gikao level 4, level 5 hospitals giduoko ne national government, which means ni teach osetamogi. To jogo matiye county gin gi private medical cover. To jopiny manogo kura maonge private medical cover ema dhi local public hospitals. Makuonde ma nurses, doctors gomegi ema gidhiye. I think it is high time we put it clear ni a commission, National Health Commission olosi mandiko dakteche, nurses kendo chulogi mshahara kaka Teacher Service Commission. Makoro kwene jo county governments manyanyasa kendo gig hamper gi delivery of health services in Kenya. Nyawadwa wacho gimoro kanyo ba be nyaka walose. Ogirimiti mar strike nyaka kete public. Kupet nyo lando ni giwe ng'anyo. Giket gino e public. Mondo jonyuol magin stakeholders mag school bo winje gik mane giwinjorego. Jopuonj bo winjire gik ma giwinjirego. Jonat be nicho seweyo. Jonat bo ket gigo e lela mondo jonyuol magin begin stakeholders bende ong'iye ni ang'o mane giwinjore. Koso ne giwinjore e gik moko nono e table e boardroom. Erokamano inya Elly, ang'ini kapok adhi e thor wach machielo, wasomo ni wuok kuom mote ma bende jopiny osebedo ka ora, nyaka luwore kod ng'anyo mago maga jopuonj kanyakla kod jopuonjre ma bende osebedo ka neno e pacho ka. Moko kuom ote ma bende jopiny osebedo ka ora, som kata mana adek kuomgi, kinyalo ketna achiel kachiel